ma oko koro jokenya wuoge pachoka odhi otiye pinje ma oko gino miwacho ka ni exporting labor onego be ni export labor kosimanyo thuolo mag tije ne rowere pachoka e Joseph. Joyce, gima jatend piny timo migosi William Ruto en gima konyo jokenya mang'eny kaka bo expound. Mokwongo asayo migosi Raila Odinga kuom neno ni watero jopiny bedo misumbni. An sama dhiga Kisumu aneno kaka nitie molasses plant mar migosi Raila Odinga do chake gi maren mokwongo me jokenya tich kanyo mokwongo mondo jotenya tiyo kanyo di mondo miyo kada lead by example. Namba 2 awacho ni samo manyo tije oko ne jokenya mondo wakony jokenya en gima timore pinje mamoko mok ma Kenya ka. Thuolo momiwa mondo watero jomoko ok en mar Kenya kende, and within the East, pinje kaka European Union omiyo the Eastern Africa countries ok en mar Kenya kende as a country. Koro en by quarter. To gino konyowa on issues mar ang'o mar kaka wanya duogo dola piny in the immediate term. Mar 2 kendo awacho ni nawacho ni waseng'eyo ni the dollar remittance mar joma ne oko osebedo increased by 4%. Mano nyiso ni watemo manyo yore te manya duogo dola mondo dhi piny mang'eny. Koro gin mar temporary efforts. Jok dhi kanyo dhi kanyo forever. To mondo miyo migi thuolo mar tiyo gi environment maber e pinje moko go nyaka sirkal donjre. Moko bedo gi jomoko dhi kamoro jomoko tho kamoro. En policy ma obedo done by Ministry of Labor, State Department of Labor, Ministry of Foreign Affairs and Diaspora. It's a well structured policy. Chiemo achiel ukawe ung'i anena mondo ung'i kaka mondo you understand the framework. Ni jogo dhi tiyo kaka wasumbni to they are going there as professionals to support building of those countries. Kenya kaka sirkal tije maduong' kabisa en keto lai maber mondo mi tije bed created. Government don't create jobs, government give environment condition mondo tije bedi. To nego be ni create conducive environment yo machalo nade mondo konono nikech adiera wayudo ka nitiere kata lakteche ma otiegore yo makare to gionge Kenya ka giringo gidhi e pinje ma oko kalure ni pono lwasi makono ber chudo bende ber dak mano time pachoka e mondo wan bende Kenya ka kik bed ni joma beyo emo export e pinje ma oko. Daktari ok nyal thiedhe kor yamo. Nyaka bed gi hospital, nyaka bed gi yath gi tools ma konyo tiyo. Yudhore ni development mar migepe kaka mag osiptande ang'wen nosore ga chien moloyo. To higa ka higa nyithindo to somo kendo yudo tiegruok e migepe mopogore opogore. To kuonde ma ginya tiye ok bed expanded. En jukumu mar joma weg kembe kata sirkal. For example, on issue mag social services where jopuonj obedo ang'o mondo expand ang'o capacity on infrastructure development mondo mayudo jogi dhi tik ma jogi nya tiye. Mano pok otimore, mano yache ni pok otimore. To king'iyo on the past 1 year inya kwano ni osiptende di ma sirkal osegero. King'iyo counties gero osiptende. Number 2, most of these functions be ma government timo, obed health, most education anogi, whatever in county. Omengo penje moko wendo counties ma wageto timang'o e kum ngepe ma mege timo mok ni sirkal maduong'. To counties me kaka mawanti bo wapenjo governors ni to mandates ma ungodo kata the function bedo devolved mondo tere counties ang'o ma gisi achieve moloyo ng'eng'ene sirkal maduong' timo agriculture sewa maduong' timo kama Recho korka kori weche mag exporting labor ma jatend piny kinde ka kinde osewuotho e pinje mang'eny ahinya nyaka nocham muma kaka jatend piny Kenya mar 5 kinde mang'eny kodhi koduogo to wacho na seloso ne jokenya thuolo mag tije koro en jukumu ma jokenya mar wuok e pacho kae dhi e pinje ma kata kamano Raila ma en jatend Azimio ma bende en ja ODM kaka in kwedo wach makamano. Ing'eni en wach malit ka